Tiego mar somo. Ochako chenro mar miyo jopuonjre lony mopogore opogore manyalo konyogi e ngima magi mapile ka pile. Jafwambo marwa Jojuma miyo ler mar wachno. E bwo chenro ni ma imiyo jopuonjre lony mopogore opogore, mabende koro biro konyogi e kedo kod midhieche kata mana geta magi kale kit ngimagi. Skunde maromo 15 e sub-county Marongo ema igeto. Will inculcate life skills such as self-esteem, self-awareness, communication, life skills between learners and other learners, life skills that will build on their decision-making, assertiveness, so that they are able to cope with these challenges that they are passing through. Apisa mochune ng'e rang'iny mar somo e sub-county Marongo Julius Aguta wani skunde ma oyier e chenro ni gin mago mosebedo kod kwan jopuonje mathoth makale obadho mathoth ma oting'o mago mag mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kod mamoko. We have a lot of challenges due to mining activity, gender-based violence, early teenage pregnancies, which really affect attendance in school. Our girls drop out of school. But if they are trained well, they'll be able to face these challenges, and therefore we be readmitted back to school. Jotend sikunde mag skunda 15 gi ma igeto osido tiegruok ka bende giketo ikruok mane koro chenro ni koro chop makare e skunde go. Lowete wa manka mondo gikaw gini motegno kabisa ma gidhi gitem yiero jopuonj ma gineno ka nyalo tiyo motegno ema mondo yiero tim tijni nikech jopuonj gi be nitie moko ma josamuoyo. Kwa ipuonjni to wayudo ni kata nyathi mosemako ich ok onego be no we school. We started with engaging the head of institution. They'll support us in identifying the mentor teachers who will support in the implementation of these life skills in schools. After that, the mentor teachers will help in selecting the peer educators. Leo Lodge Meteorogno mar Youth for Sustainable World wach ni kao kale bwo chenro ni gigeto tego jopuonjre gi mondo koro gibed jogo motegno manyalo kala geta mopogore opogore mosebiro ka jukogi ma oting'o lwenjego mag kit chwech kod mamoko. Young people have many issues that they are encountering, be it gender-based violence, be it teen pregnancies. We have in our community matters, school absenteeism. Jokanye migao masomo korogno mar Youth for Sustainable World wach ni tiegruok ni ma imiyo jopuonjre bende dhi jolo somo e bwo lai manyien masoma competency-based education. Life skills is actually part of this curriculum. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ne koronga juang dakika 40 tok saa 4 mar okinyi gisani koro wadonja network marwa okinyi makawuono doche makawuono e chal mar gwenge wanya koronga juang wabiro bedo kwa menyo kaka loch mago mag sirikande mag gwenge 47 osebedo katiyo kod omenda chakre ne sirikande mag loch gwenge devolution ne chakre kanye higa mar 2013 kwa goye gi higa mokalo 2025 nikech wang'ini wadonje hiko hala manyenya koronga juang higni osekadho 12 ka sirikande mag loch gwenge nitiere e pacho kae. Dibe ni gin ber mage mabende gisechwalo tachiedh nade mage mabende gisechwalo kaka japiny county miwuoke sirikand county mari osebedo katiyo nade kinde thuolo mano mar higni 12 mosekadho duto te biro bedo katwake okiny makawuono katika mano nitiere tipo madaro mar mondo mine omenda mopogore opogore mabende counties osebedo kayudo chakre nyakoronga juang ne sirikande mago mag loch gwenge chakre e pacho kae counties ma pacho ka nyakoronga juang osechwal negi omenda mano maromo siling trillion 4.04 manyiso ni sirikande mag gwenge 47 chakre higa mar 2013 nyaka sani giseyudo siling trillion 4.04 to chal mar gwenge magwa to chal nade omenda makama ka koro itimo pok mar ne counties mopogore opogore ere kaka counties osebedo ka